Kinde ka kinde ji go mbaka. To mbaka mochak kawuono en mimenyo godo dongruok mar piny Kenya. Piny Kenya koni ng'wech makoro bawuogoni en keto piny Kenya kaka pinje mosedongore. Ranyisi en piny Singapore. Ang'o gini manyiso ni ma en wuoth mosechakore kwa ng'iyo lek mar piny Kenya mar 2030 miluongo ni Vision 2030. Erokamano. Mokwongo ber mondo ji ong'e ni lek mar Kenya mar Vision 2030 ni en ang'o. Ngeche en ang'o. Higa 2002 Ker Mwai Kibaki nokawo kuom Ker Moi. Kanobiro to gimiluongo ni GDP mar piny manyiso mwandu mar piny ne nyiso ni percentage marwa ne 0.6%. Alafu bang'e Kibaki nobiro gi gimiluongo ni income recovery strategy manyiso ni nodwaro kaka tabu ma piny osebedogo e weche mag mwandu onyalo recover. Bang'e nokawo higni 5 chakre higa 2002 nyaka higa 2007. Kuom higni 5 go mwandu mar sirkal nodhi malo ma GDP marwa nobedo 6.0. Bang'e gima niluongo ni economic recovery strategy kaka ne wadwaro mondo mwandu mar piny odhi malo ne rumo tarik 31 dwe mar 12 higa 2007 mane nyiso ni tam mar Kibaki mokwongo ne rumo. Yes. Koro ne ji ochako wuoyo chakre higa 2004 ni to Vision 20 ni to pinywa ni plan mane mpango mane mwanyalo bedogo mar dongruok. Yes. Nwach piny dwaro gimiluongo ni long term development plan. Mpango mar dongruok kuom higni mang'eny. So gima notimore en ni kanochopo higa 2008 to Kibaki no launch gimiluongo ni Vision 2030. Koro Vision 2030 ni ne nigi weche adek. Nidwaro ni mondo jo Kenya obed gi gimiluongo ni industrialization. Factories maloso mwandu. Mar ariyo nidwaro ni mondo mwandu mar japiny wachope gimiluongo ni middle income economy. Mar adek nidwaro ni ngima mar jopiny obed maber. Koro bang'e Vision 2030 ni Yes. ne nigi gimiluongo ni pillars adek. Ne nitie pillar mar siasa miluongo ni political, ne nitie pillar mar mwandu miluongo ni economic, to ne nitie pillar mar japiny miluongo ni social pillar. Koro king'iyo political pillar ni dwaro gik moko adek, ibiro loko gi dholuo maber. Equity, inclusiveness, fairness, to kod gimiluongo ni human rights. Idwaro mondo ji obed ni ji romre, ok ni jomoko kata Mount Kenya kucho gin gi mwandu moloyo jok ma Turkana moloyo. Idwaro gimiluongo ni equity, to ni idwaro inclusivity. Ni kata ken tich kakuti Ramogi ka. Yes. Ondik ji te, ondik Turkana, ondik Jaluo, ondik to asto wabedo gi human rights. Mane political. Koro mane omiyo kanochopo higa 2010 iluongo kane waloso Constitution 2010. Koro nyiso na economic pillar cha ne wa achieve a Vision 2030. As bang'e wabedo gi devolution, okelo counties 47. Omineno ka ker kawuono ne wacho ni political pillar ne wayudo almost 88% chakre higa 2008 nyaka sani. Then ne wan gi economic pillar mar mwandu. Maduong' mogik ne en gimoro kaka agriculture, wache ne mancho kelonwa mwandu mang'eny. Wan gi weche mang'eny kaka weche mag tourism, wan gi weche mag manufacturing, wan gi gik mang'eny ma nitie economic pillar. Yeah. To bang' mano economic pillar bende nitie gimiluongo ni enablers, gik mamiyo dongruok mar mwandu mar piny timore, kaka loso ndeche, loso bridges, olalo, loso dhowedhe mag nam kata mag sea, kaka Lapset, Lamu Port, to kod dhowedhe mineno kiloso sani kata mana Thurwa kucho. Yes. As to social
pillar ema nitie idwaro ni mondo piny obed gi environment maber. Ji pidho yien, koth chwe, ji loso environment bedo maber. Idwaro mondo ji obed gi pi kata e mier kucho, Yes. gi sanitation maber. Chon in the 70s nidwaro ni mondo ji okuny choche. Sani kata dala kucho ji mosebedo gi pi, koro sani nigi sewage systems, gin gi flush toilets, Madhi septic tanks, Madhi machalo septic kamago. tanks, yes. Idwaro mondo ji obed gi ute. Gimneno ka koro samiti mar affordable housing ni. Idwaro mondo weche mag thieth mondo obed maber. So mage ma iluongo ni social pillar. Koro Vision 2030 ni nopoge gik miluongo ni medium term plans. Medium term plan mokwongo, kendo medium term plan gi ne luwre kod higni mar sirkal, nwach sirkal dwa nobed gi higni 5. Koro medium term plan mokwongo ne en machakre 2008 nyaka 2012 ndalo Kibaki. Medium term plan mar 2 chakre 2012 kata 13 nyaka 17. Mano medium term plan mar 2 mane obede sirkal mar Uhuru. As wabedo gi medium term plan mar 3 chakre 2017 nyaka 2022. Mano be mar Uhuru. Then wabedo gi medium plan mar 4 2022 nyaka 2027. Mane medium term plan ma Ruto nigo. Koro kwachako medium plan mokwongo mar Kibaki ma 2008 nyaka 2012. Yes. Inwang'o ka wan gi miluongo ni free education. Ji idwaro dhi e sikul. Asto kibire mar Uhuru to education kanyo kelo gimiluongo na 100% transition. Ji te wuok e primary kadhi e secondary. Koro gino miyo nyithindo mang'eny qualify dhi e university. Namba mag nyithindo makoro dhi e university ni malo. Koro sani Ruto nigi wach mar ng'iyo ni to fees mar nyithindo mar university gi mar tertiary MTCs kod TVETs itimo nang'o. Emomiyo wan gi bill sani e bunge midwaro ni mondo ng'igo kaka nyithindo te nyalo dhi e university, mok ni ng'ato chweyo moko dhi e university nwach wuon gi ok babane kata watne machulone ok nyal chudone. Koro mano medium term 3, medium term 4. So medium term mokwongo mar Kibaki wan gi weche mag education, wan gi weche mag lapset malamu gini. Kibaki bendo temo moloso yore moko southern, northern bypass gini. A number of things, yore mang'eny manolos. Daloge molosie kata mana yorwa, kata mana kiwuok Homa Bay kidhi Mbita. Dalone molosie yo madhi Mbita no. Kata yo mane wuok Homa Bay kadhi Rongo nosekethore. Kata mane wuok Homa Bay kadhi Ndhiwa kadhi Sori nosekethore. Ne gibedo repair ndalo Kibaki. Kata mana yo mane wuok Rang'ala kadhi Siaya kadhi Bondo. Mago nobedo nolos ndalo Kibaki kakoro warifa gi yore mathurwa kucho. Yes. Then ndalo Uhuru obiro, Uhuru kobiro to Uhuru botemo loso yore, en moloso nyaka expressway mineno kaeni, oloso yo madhi Thurgi, Juol Carriageway, en mokelo SGR moa Mombasa kabiro nyaka Nairobi. Mago te ni e Vision 2030. Then Uhuru obedo gi shida. Ndalo Uhuru obedo gi COVID. Mohinyo economy mar piny kabisa. Wabedo gi oro. Wabedo gi lweny mar Ukraine gi Russia. Kama ne wagole fertilizer, Ukraine mane wagole unga gine mogo mar ngano. So to gi mafuta be kidogo. Moketh economy. Koro Uhuru nodhi mokawo gope mang'eny madongo dongo. Koro kanyocha Ruto biro, Ruto nong'o kas treasury onge gimoro. Nitie gik miluongo ni foreign reserve. Idwaro ni central bank maru ubedo gi foreign exchange moromo. Makata kopo ni gimoro biro ni dwa ni mondo ng'iew kata en mafuta. To un gi foreign exchange motimore nadi? Moromo. Nene piny. Yes. Koro Ruto be osetemo timo makare. But koro MTP4. Ka Ruto biro to Ruto biro gi miluongo ni bottom up economic transformation agenda. Right. Bottom up neni bende en mana Vision 2030. Nwach en gi wach osuptal, en gi wach agriculture, en gi wach housing, miluongo na affordable housing, to en gi wach mar internet mitero all over the country, to kod wach mar environment. Kapok atieko. Okay. So MTP4 rumo gi ndalo Ruto. To waonge gi miluongo ni MTP5. Waonge gi medium term plan.
chenro mar dongruok mar Kenya kidieny mar abich ok nyal bete nwach orumo 2027-2028 koro dong higni adi ariyo to planners dwaro ni medium term plan iloso gi higni adi abich iwinjo koro ne chuno ni nyaka chak pango ni to medium term plan ok ni weyo wach mar vision 2030 wach mar vision 2030 bro dhi nyaka 2030 pod wabro bedo gi vision 2030 gik ma maendeleo matimore gi pro dhi adhiya mbele nyaka 2030 kaka koro sani wan gi SGR mosechaki mawuok Naivasha kadhi Kisumu kadhi Malaba wan gi Rironi Mau Summit highway mago pod gin part of vision what 2030 but nyaka chak loso chenro kaka wabro bedo gi mpango mar dongruok mar Kenya bang higa 2030 mano miluongo ni beyond 20 what beyond 2030 omiyo constitution masani ma Kenya wacho ni ka chenro ma kamano dwa timore nyaka luongi miluongo ni public participation omiyo mbaka mano chakre kawuono en mbaka midwaro ni mondo jopiny okel maoni margi mondo nyis ni chenro mar dongruok ma Kenya ka chakre 2030 kadhi mbele gin ang'o madware ni mondo tim ging'iyo gik mane osetimore gi gik moko timore gi gimomiyo gik moko kotimore gi kaka ne idwaro ni mondo timore nwach ok wa achieve objective marwa mar industrialization ok wayudo objective marwa mar middle income ok wayudo objective marwa mar kuboresha maisha mar ji be ok watimre nade ok wayudo wa achieve matin to wa achieve almost 61% in general omiyo koro chenro jaka ji chak go mbaka sani mondo ji obed gi jopiny owach ni gidwaro chenro mane to pod ok wanyal luonge ni 2060 2065 2063 2050 no waluonge ni beyond 2030 koro ji biro go mbaka asto ji biro bedo gi technocrats ineno Kanyongo gi Professor Hino gin some of jok mane temo advice president to kikoro udwa chako go mbaka to uchake nang'o titime nang'o so mane gimomiyo ji chako go mbaka kendo wabro dwaro ni mondo jopiny mondo contribute e go mbaka ni ang'o ma gidwaro ni mpangilio mar Kenya mar development obed nadi koponi ng'ato ok mor gi affordable housing to biro to wacho ni wach housing nie manifesto wa obiro to wacho ni affordable housing kaka utime ni ok ber oripo utime kama wayudo feedback kata ka en wach mar health ginyalo wacho ni no kaka utime ni ok ber to kwanya weyo gik mitimogo nwach health nyaka tim housing nyaka tim agriculture nyaka tim yore nyaka los but inyalo go mbaka ni to ang'o ma en priority ang'o mok en priority to watim gi nadi koro mbaka ni bro gore agoya asto bang'e ibro kel feedback timiyo experts to loso to asto wanwang'o ni to chenro mar dongruok miluongo ni another vision obro chakre 2030 to gik higa mane joma ng'eny osewacho ni wadwaro Kenya at 100 manyiso ni 2063 jomoko 2060 mbekni go bro gore kadhi mbele mane brief marwa mar gimotimre.